En kinde maber mondo awuo kawuono yawa. Awuoyo kodu nyithindo manyiri. Udhiero wang'wa wan chuo sani wadwaro kendo, to koro kodwa kendo to udhiero pachwa gi gimoro achiel. Yani 98 gi 99 ka ok okale yawa. Ok okal that age, yani ok okal higa mar 99, 98. Sani ng'enyu obudho ma bo 99 bo 98 yawa. To kwa grau vitu ni different yawa. Sani wadwa nuchak wuotho gi sticker. Ka sirikal nyalo miyowa sticker ma koro kwa wan ga kodu, to sticker no nyise niya ni hello Felix born 2000, hello it's born 96, hello born 91, I mean born 1991, 1980. Yani kenyeni wachuno chanda nyowo yawa. Ukwamo urama yani uliere ne 1998 gi 1999 kama unuthes makata kasto wach modhiera ka. Nyithindo manyiri wachura dira, wach adiera kosekendi kon kano kendi tiwe keny mari, kano kendi tiwe dichuo kon dichuo maler ni an to nwaherore gi wuoyi Ondiego toyo moro kanyo, to Ondiego toyo no nwachwanyre e hera to wawere. Wach moro ma ukasowa kar ka ni an pokne kare nyithindi in kata gi nyithindo adek, ibolo nyithindi adek hangaika oko. Kasekawi madhuri maketi ot maber, iyudo ka ot bapango, an be ang'eni an wuoyi maler, ot apango, ot aketo maler. Tibukri, iting'o otoyogo ikelo ne ot. Otoyogo spare part anyalo awe wacho mang'eny yawa. Wachno baga saidi kendo onego manyuru yo machielo modwa chomowa godo. To wach mar sindi udwaro ga ni an podi sijai. Yeah, you behave to be innocent, but you are somehow magala. We have noted that, and to your perfection, you do know that ni wan wasengi weche go ni sani utemo wuondowa uling'os karado kodi to an podi to nyithindo to iwe dalau, nyithindo madongo dongo. Wach mogik en niya, kiyikori ni pod idwa bedo japap, bed japap. To kidwa bedo nokendi, yier kendi. Nikech confuse wa, mara japap, mara in gi ng'ama dwa kendi. If you are japap, remain japap. Aparo ni winja maber, kijapap, remain japap. Otherwise, ubiro neno matek nikech an to Ondiego toyo moro choma, kawacho ga ni aketho ne ode, to wabiro dagore kode.